Nyinda Ramogi TV. Aton jener mapacho ka Justin Muturi osebedo kagolo ywak mare e mano mowacho ni en koso winjo kasomo pach e weche mag chike kod piny owacho. Jumani Muturi nyocho nyiso komiti od bura mochung' ne chike JLAC ni ne ok osum pach ewi paro manywando jong'ad rieko ne jatend piny ewi weche mag arita e duol mochung' ne arita mapacho ka. Muturi bende ne okawo chung' mare ni gi piny owacho kod jood bura mag Kenya Kwanza ewi chenro mar gero udi, kowacho ni ne onego winj pach jood bura mag Senate motelo ne kete e tim. Dibed ni ma en chenro ma ling'ling mar keto Muturi tenge. Chris Owino kolono wachno. E bwo thuolo mar higa achiel e apisi kaka Aton jener mapacho kae, Justin Muturi osewuok oko kendo we jopiny kod penjo mathoth bang' wacho ni migepe mag sirikal ok osebedo ka kawo pache ewi weche mag chike. JB Muturi ne omako dho jopiny bang' thegore gi lendo mane jatend migawo mar arita Profesa Kithure Kindiki oketo e gazet moyiedhi mar sirikal tarik 7 dwe mar 11 higa mokalo ewi medo chudo mag obok mag sirikal kaka opande, obok mag nyuol kod pasport. Gichir, Muturi ne olero ne osomo lendo makamano e gazet mana kaka jo-Kenya mamoko, kata odoko ni en jachiw rieko maduong' ne sirikal ewi weche mag chike. E nyim komiti mar od bura mochung' ne chike chieng' wuok tich jumani, Muturi ne oweyo jood bura ka guonyo wigi bang' ywak ne ok osom pache ewi paro mar chik mar nywando jang'ad rieko ne jatend piny ewi weche mag arita e duol mochung' ne weche mag arita e pacho kae. Muturi bende ne onyiso komitino motelne kod George Murugara ni kata jotich e bobad migawo mare osebedo ka indiko e tich ma ok ong'eyo. Ewi chenro mar gero udi mosebedo wich bar ne jatend piny William Ruto kod bad migawo mar doho, Muturi ne okawo chung' mopogre ni jo od bura mag Senate ne onego winj pachgi ataro kod chung' mar piny owacho mar Kenya Kwanza. Dibed ni ng'ato temo kunyo tiend JB Muturi mar gole apisi kose. Dr. Maxwell Miawa, japuonj mar chike e mbalariany ma Strathmore, kata kamano neno ywak mar JB Muturi kod angolo machielo. Okonego beno nyiedhore sama wach moro moro wuok, lakini ka wach moro moro wachore sirikal kata through a government circular ma sirikal ogolo, onego bed ni osebedo kong'eyo, ok orit nyaka parne mane tije. To kata en owuon koywak ni jogi ok many pache, ang'o ma osemone kaka ng'ama nigi ofis ma katibo yiero ondik barua ne migepe duto mag sirikal? Ang'o ma osemone timo kama? Ondik barua ni sa asaya modwa loko chik, sa asaya modwa bedo gi program moro moro mopogore, kapok itere Kenya Gazette nyaka ineni ochopo e ofisa. E bwo higa achiel mokalo, bad migawo mar doho osechungo chenro mopogore opogore mag sirikal kuom koso luwo chik. Moko kuom chenro makamago gin chenro mar gero udi, chiwo okumba manyien mar thieth, kaachiel kod tero apisas 1,000 mag obila e piny Haiti. Dr. Maxwell Miawa tudo weche makamagi kod reme kawo pach Aton jener. Adiera kiwa jadier sirikal duto ni oseyudo matek nyaka nje gichak tich ni chenro moro moro ma gidwaro manwa giparo ni dhi konyo jopiny, kot osechungo, moko be kot osebayo oko. To kisomo adiera kata king'iyo housing levy, social health insurance fund, kata mana BBI machoncha, iyudo ni ne onge paro maler maliw makende. To emomiyo seche moko ineno kaka rais en odwaro tim gik moko kipache kodwaro konyo Kenya. To chik kata katiba maduong' nyalo wacho gimoro mopogore. To ng'ama nyalo miye parono en mana Attorney General. Dr. Miawa bende wacho nyalo bedo ni migepe mag sirikal oseneno nyawo e apisi mar JB Muturi. Onego bed ni embe kaka en Attorney General obedo gi mijing'o motegno mowach ne president kapok ichako housing levy mikeloni to chik wacho ang'o. En mokwongo nyiedhore owuon, ok onego riti ni ka gimoro osetimore koka ogoyo koko. Ok en ranyisi maber. Dr. Miawa odiro apilo e wang' JB Muturi kuom boro ywak ne jofwamb weche ewi midhiero mage kar tiyo kod lai moket mar chwalo ng'ur mage. Kochopo kama koro paro moluwore gi weche mar korka chike, en monego ng'iso kata rais kata kotimo gimoro president ong'iso ni kama itimono aneno ka chik opogore, mana nyiedhruok mawacho. En mokawo ondamo mokwongo kowinjo ka wach moro amora mane tije.
ok wabibedo gi Attorney General matije en tich dhi ywak e platform media. Mano ok tich ma jo Kenya yierene. Ka tich otame to gwe tao. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Abraham Mwangi Guyo wuon trela mano muoch mache